Rakruok mapek nobede kind moko kuom jodak marongo, jokedo ne ratich oganda gi familia mar obila mar GSU miwacho ni noike kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah. Jodak marongo, jokedo ne ratich oganda kod familia mar obila mar GSU nomonjo kanisa no ka gidwaro ng'eyo gimomiyo obila ni noikie kanisa no, ka bende giseyo obila kuom nyiso nyao e timo nonro. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori, George Juma, keto e ler. Esich ma familia mar obila mar GSU maiwanyo ni oiki e kanisa no ma Melkio St. Joseph Mission Messiah e Sapon Marongo rito duoko ma idhi gol kod doho kawe kod kes maende gi chwalo ka gidwaro mondo rine mar wuodgi ni koro gol kendo dhi oik dala. Moko kuom jokedo mag oganda familia ni mar obila kaachiel kod jodak e gwego mag Rongo ne omonjo kanisa ni. Rakruok mapek ne obedo e kindgi kod moko kuom jokanyo mag kanisa ni. Ne ochuno mondo ne luongo obila mondo ne okel kwe e kind kweth ariyogi. Jokedo mag oganda kaachiel kod moko kuom jodak e gwego mag Rongo bang' monjo kanisa ni ne odhi nyaka piny jalup County Commission gwego mag Rongo ka gidwaro duoko ma otende kod nonro mar ik mar obila ni e kanisa no. Giwani tindarite kwe osenyiso nyawe tim nonro ka otende kod ik mar obila ni e kanisa. Amezikwa kama mbwa lakini leo hii tunataka haki yetu. Hata kama ni mwili, tutoe mwili tuende tukazike nyumbani. Kama Wajaluo tuko na vimila vyetu vile tunafanyanga. Juu ako na mtoto, ako na bibi, na tunataka hao wote familia yake na tujiunge pamoja tuwe kama familia. Tuko na huzuni jameni. Familia marapisa ni mar obila mar GSU mawani oike kanisa ni ka otele kod Lilian Adhiambo dwaro mondo koro chendo mag tim nonro ka otenre kod ik mar obila ni. Aliandika na mimi statement, aliniuliza kotoda iko wapi. Nikaambia jameni, hatujapata. Kuenda kutafuta watu ya kotoda, tunaenda tu hivi hivi. Tumekosa, tufanye namna gani? Sisi tunataka kijana ya ndugu yetu na mtoto na mwanamke tuende nyumbani tukasike maiti yetu, tufanye kimila yetu ya Kijaluo. Kamishona ma Sab-County ma Rongo George Matundura ne wane pod girito chik ma idhi wuok e doho bende koro nyalo miyo familia ni thuolo mar dhi nyime kod golo ringre ni e kanisa no kendo dhi iki kama gidwaro. Their son was buried at a church in Rongo at a place called Opapo. We have discussed with them and given them the best way forward to follow in getting an order which can allow us also to give them security to exhume the body. As it stands now, it's not possible for us as an office to allow them to go and exhume the body without following the legal procedure. So we have talked to them as a team, and they have agreed to follow those legal procedures to get an exhumation order. And once they get the order, it will be easier for us now to support them to exhume the body. Matundura bende ne owacho ni bende gidhi nyime kod tim nonro ne ruoth mane ochiwo pamit mane otigo e iko obila ni e kanisa kanyoero. I'm aware of information. My chief has written a report to me, which I cannot disclose at the moment, on the circumstances under which he gave that burial permit. And as an office, once we look at that report, we'll take action if the chief made a mistake. Report manogolo kod obila yango ni obila ni mane tuo ne itero e kanisa ne mondo kodhi olamne. Kata kamano ne owito ngimane yo e tarik 27 dwe mar adek mar higani. Kabende ne odhi kod ringre nyaka e kanisa no kakanyo ema min ode ne yudo pamit mar ike kabe tarik 28 mar dwe mar adek mar higani ne oike kanisa no. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wakaw